Riwruoge ariyo ochwalo bura e doho mar dwaro ratiro ne familia maromo 21 manowito nyithindgi e mach mamuno muoch e skund primary ma Hillside Endarasha higa mokalo. Gidwaro mondo kaw okang' mar chik ne migawo mar somo kod tend sikundno, ka bende gidwaro mondo sirikal ochul jonyuol nyithindgi manotho. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Higa achiel nyaka ne mach muoji e skund primar ma Hillside Endarasha, riwruoge ariyo ochwalo bura e doho kaseo sirikal kuom jwang'o jonyuol maromo 21 mane majno olal gi nyithindgi. Burano ochwal gi riwruok makedo ne tich oganda Kenya Human Rights Commission, riwruok mar Elimu Bora Working Group kod moko kuom jonyuol. Hakoro gidwaro mondo mi chul jonyuol mane nyithindgi owito ngimagi e masira mar machno. Moko kuom jonyuol go seo sirikal kuom rem kawo okang' moro amora ne migawo mar somo manorem timo tijgi e rango rang'iny mar skundno kanyakla gi tend skundno kuom rem rito nyithindogo. We are convinced that there was negligence and that justice needs to be served. We are convinced that someone should be held accountable because someone slept on their job. Because no parent in this country or elsewhere should send their children to school only to receive them in charred form. Riwruok mar Kenya Human Rights Commission norwako paro mar miyo jamin Buche thuolo mar timo nonro matut ewi masirano kaluwore ni jonyuol nyithindogo ni kod ratiro mar ng'eyo gima ne okelo mach makamano. Under the civil claim is where we'll be seeking the damages under the Fatal Accidents Act and the Law Reform Act for the lives that have been lost. And our suit under the civil claim mirrors the one that happened in the year 2001 in the fire that happened in Changuli Secondary. Burano ma ochwal e doho manyeri dwaro dwoko kowuok kuom skund primar no ma Hillside Endarasha, migawo mar somo, aton jener kod jokanyo e sekta mar somo e wire mchiwo arita mowinjore ne jopuonjre, anyato kaluwore ni ute nindo mane giwang'ego ne oger mana gi yien kendo ne onge yo mar nego mach moro amora. It's a pity that we can assume that after such an act happened, then everything just goes on normal, like nobody cares. We put it at the doorstep of the government that they have a right, they have a responsibility to protect the rights. Familia go nyiso dang'ni mar paro ma gisebedo godo kaluwore ni nochun gi kano ringrego kamoro achiel, kendo sirikal ema bende noyiero chieng' iko nyithindogo, chenro manotim kanyakla taro mar dwaro mar moko kuomgi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Liet pod medore ewi chung' mar jopuonj junior school e miyo gi teko mar tayo chenro mag somo e junior school. Moko rwak telo